Penjne mar KCSE, odhi kadagi, odhi school, otiegre weche mag driving, odhi otim computer packages, otiegre weche mag computer, kata moko bende wacho ni oyo, koro indi bede kanisa. Wane kinde mag December, kanisa na mananga Nyalenda, wacho ni ka utieko form 4 koro uriuru gi youth motegno, kendo koro unya chako loso Christmas play. Wacho ni kaka danyuol jawar, ichako loso chenro mopogore opogore, ji dhi mane kanisa. Sani ka montiere karka, en ang'o biro tok yweyo makoro giyudo karka, tok penj mar KCSE. Achak kodi. Cleophas, erokamano. Anto aparo ni gik ma ikwanogo gin gik mabeyo. Ma karawere nyalo yudo gino ma ginyalo timo dalo rusani. Samoro amora ma gise loro skul, ber achiel ni en gino mamiyo gigalore, to gigalore e yo makare. En gima ber. Mana kaka iwacho, gimoro amora ma nyathi nyalo timo sani, iluongo gi kizungu ni in the short term, gitima tima. Kiwacho ni kawuon kan gi nyathi motimo klas 12 kapo ni an godo. Tafwenyo ni antiere kod e kanisa moro ma onyalo dhiye. Maybe saa 8 pile pile, maybe okinyi saa 2 pile pile. Konyalo dhi kanyo, ogalre godo, biro konye nikech par ni nyithindo gi osebedo e skul nyaka ne gichak somo form 1, form 2, form 3, form 4. Ne pok giyudo uhuru kata thuolo makoro gidhi bedo godo ni. En kaka anyalo wacho ni en kaka olalo moro magikaloe ka gidhi loka machielo cha. To ka gikalo olalo ni mondo gidhi loka machielo cha, gikale nade? Nyaka wabeda ni to waikore e yo mane mar jologi mondo mi ka gikalo olalo gi to gikale e yo moro manyalo miyo kik gibed kod ng'ikruok e ngimagi. Dire man pod watindo ka wadongo kata ka ne wasomo, ne wadongo e kanisa, ne wadongo e churches, ne wadongo kuonde miluongo ni talent centers, ma kidhi tido ka nitie gimoro miberie. Kiberie adhula to mana mano. Idhi kido kama ntiere rawere moko matindo tindo kaka un, ugaloru godo. Ido ka ntiere pokni moro, ibere goro. Goro nene kido kuonde machalo kaka talent centers, minyalo dhiye, ninyalo timo gigi, tima. Ido samoro inyalo kata mana iluongo ni voluntary work. Idhi kata mana e kanisa, idhi kata mana e osuptal, idhi kata mana e skul kamoro. Ni mondo ijitolea, mondo mi kiki galri kata kiki bed ni ilinga. Joseph, nitiere gimoro madani mondo mi ang'adi kenda penji. Gigi ne timore kinde machon, koso kata sani kama ontie kama lony ma sani obiro ni. Nyithindo ginyayudo kamoro ka gidhi gichoro, koso ng'ato osetieko form 4 kama obiro, oseyudne simu moro, odonjo kacha online. En otieko form 4 osebedo content creator. Kama nitiere kacha otiyo kod simu, moko bende tiyo kod simu ne moro ma ok ne kare. E lony ma sani, girakre kod yo machal nade, nikech bende gidhi yudo jonyuol maponono, bende pok oyudo lony ni ahinya. Kaka itiyo kod mbui, kata kaka ginyalo monitor kaka nyithindo gitiyo kodgi, mana ka tiyo kodi kata duogo e studio. Erokamano Cleophas, magi iluongo gi kizungu ni challenges ma technology biro godo e ngima masani. To ido ni mana kaka iwachono, ido ka samoro nyathi koseloro skul obede ot chakre okinyi nyaka odhiambo gi simo e lwete, to timo simo ni otimo nade? To wan kaka stakeholders, wan kaka jonyuol, un kaka jo media wakonyo nyithindo gi nade? Nyaka wabedie kod gimoro miluongo ni empowerment, information moro amora mwanyalo bedo godo manyalo tayo nyithindo gi eki mondo mi gimoro amora ma gitim e simu obed gino manyalo miyo pachgi bedo maliw, kata manyalo miyo gidongore e yo mabiro konyogi, ok gino ma bed ni gi nyalo wuondogi kata nyalo witogi e yore mag e pachgi. Omiyo wan kaka jonyuol nyaka watem ka wanyalo, ka wan kod wezo, nitiere gik miluongo ni controls ma simo gi ni godo kata laptops gi ni godo. Nyaka watem wa make sure ni controls gi eki obedo set mondo mi nyithindo gi gibedi ka giringo e line moro mamiyo kik gilal kata kik giwitre. To ka gitiyo kod simo gi kata laptops gi e yore makare, to ameda jiwo gi ka ginyalo mondo mi gigi okonygi, mondo ogergi kata odong pachgi kata odong ngimagi mabadai. Cleophas. Erokamano ahinya.